owinjo luor goganda te. Agone Ruoth ni erokamano, Nyasachwa kendo Wuonwa, momiwa thuolo nyadichiel kendo mondo wawinj kuome e thuolo mar Injili. Walam Nyasaye kapok wachako. Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo, Ruodh polo gi piny, Nyasaye mantie, Jaler mar Israel, Ruodh gode, aore kod nembe, ia malo kiyudo duong' e thuoloni. Wachni ngima, wachni long'o, wachni nigi teko gi loch. Wuoro ma nyaka chieng', miwa winjo mar chuny kendo ka Roho mari maler kawo thuolo mondo owuo kodwa. Mi jahera mar Lolwe TV oyud ng'wono mar winjo wachni e yo ma iye ka chunygi ma iye yawore. Wachni oyudo thuolo e chunywa ma iye timak loch gi teko duto mag wasikwa to Rohoni maler obednwa jatelo e weche duto e nying loch mar Yesu akwayo. Amen. Agone Ruoth erokamano kendo iyudo odiechieng' ma kawuono en ng'wono malich ahinya mar Nyasaye. Wabiro somo wach Nyasaye e kitabu mar Samuel mar ariyo abich matindo 17 nyaka 24. Wasomo wach Nyasaye e Samuel mar ariyo 17 matindo nyaka 24 wacho niya, kendo ka jo-Filistia nowinjo ne gisewiro Daudi mar kete ruodh Israel, jo-Filistia duto nowuok dwaro Daudi. To Daudi nowinjo kamano mi nolor odonjo e par bur. To jo-Filistia nosebiro ma gipong'o pap mar Rafaim. Kendo Daudi nopenjo Jehova wach niya, Aidhi mar kayo ne jo-Filistia koso? Nichiwgi e lweta koso? Mi Jehova nowacho ne Daudi, Idhi, nawera adier nachiw jo-Filistia e lweti. Kendo Daudi nochopo e Baal Perazim, mi Daudi noloyogi kanyo. Kendo nowacho, Jehova osemwomore kumo jowasika e nyima, mana kaka pi mwomore e genge. Emomiyo noluongo kar kanyo ni Baal Perazim. Kendo ne giweyo nyiseche maggi kanyo, mi Daudi kod joge nokawogi. To jo-Filistia noyworo kendo ma nyadiriyo ma gipong'o pap mar Refaim. To ka Daudi nopenjo Jehova wach, nodwoke, kik idhi kuomgi, to mondo ing'ad yo ka ng'egi kibiro kuomgi e kama omanyore gi yiend mifosadi. Kendo nobedi ni kiwinjo gima chalo gi tiend ji mawuotho katimore gi ewi yiend mifosadi, eka niikri ne wira gikanyono, eka Jehova owuok e nyimi mar goyo oganda mag jo-Filistia. Amen. Wach madona wuoye matin ahinya e thuolo mar gweth mokinyi ni en lweny. Lweny. Lweny en wach manyalo wuok e kind ji ariyo. Lweny en wach manyalo wuok e kind ng'ato gi wasike. Lweny nyalo bedo e kind piny gi piny. Lweny en larruok kata lwenyo e kind ji ariyo ma ok ni e winjruok kata e paro achiel. Lweny biro ka ji osegwenyore e paro. Lweny biro ka nitie gima ilaro. Lweny betie ka nitie chuny ma dwaro mondo en ema obed jaloch e wi ng'ama chielo. Wan gi lweny mar wach, to eka wan gi lweny mar dhaw gi dhaw. Wan gi lweny mar apiny piny mar achiya ma ng'ato ok ine to kaka ogocho kaka lwenje gocho mineno. Mano lwenj gorilla, lwenj mar apiny piny. Apime gi lwenj morni ma kodonjo e ot to moko lak e lowo, moko idho nyaka tado malo, aeto moko be lagi to donjo e dendi to ok iwinj ni gilagi. To malagigo ema ang' notug lweny ka gichopo kama yom ma gidwaro ni mondo gitugo lweny. Kendo kotugo lweny to kichapni to ma piny ma riti okoko madongo radi to eka man malo ka lwar mag angani mag kor lwasi. Wan gi lwenje mang'eny mag rangach, wan gi lwenje mag keny, wan gi lweny anyuola, eka wan gi lweny gweng', eka wan gi lweny kanisa bi. Haleluya! Lweny mar ringruok to eka wan gi lwenje be mag chuny. Kech ondiki ni wasigu ma wakedogo ok gin dhano, to gin lang chunje maricho mar piny motimo mudhoni. Mago be lweny. Eka wan gi lweny migoyo jal mineno, aeto idimbo kama igoyo. Eka wan gi lweny ma ok ine jal migoyo. En yamo nono, gik moturo, momuko, moketho emineno. Tinende adwa nawuo e lweny mar chuny minyalo fundi ne ng'ato aeto ng'ato loyo kata iloye. En e lweny marachie mogik. Wera ngima dhano odak e chuny. Dongo gi gweth mar dhano ni e chunye. Nyak gi yuto gi ru mar ndalo mar ngima ng'ato ni e chunye. We wawinjre maber e lweny, lweny. Daudi ka Jesse Nyasachwa noyiero e dhood Juda. Asomo kuom Daudi mano thuon jal manowal nyakwar Obed nyakwar Boaz. Daudi ni wuod Jesse ne nyathi machogo. Daudi ne jakwath e par dalagi kokwa jamb wuon-gi. Kendo Daudi otimo neno ka lwenje nochakore e kinde gi jo-Filistia kokijana ma rawera. Bang' ka Samuel maka Ana wang' Nyasaye ochiko mondo odhi owir Daudi. Molero ni sama ne gidonjo odonjo dala Rama nodhi mondo owir Daudi ke Jesse. Nowire, bang' wire lweny omonjo Saulo ma ruoth ka Goliath thiano ma ja-Gath e pap alanga paw Dora. Lweny otugo kind Israel gi Filistia. Ilaro mbao kata kiewo gi pinje mane Israel okawo. Muma lero ni onge ng'ama ne nyalo chomo Goliath. To wir mane Nyasaye owirogo Daudi ke Jesse nomiye lony, teko gi chir gi loch. Miyo Daudi nowuok kochomo Goliath tir. Kosepenjo ni notimne ang'o jalni? Jal monego jalni mogolo Israel e yogo dayo gi kuyo gi pek gi luoro gi kiondko momako piny Israel. Wang' Daudi ke Jesse onindo gi Goliath e lowo kuom kinde achiel kende mane odiro kuom yie e nyim Nyasaye kowacho jal ma koter nyange ni ok nyal edhore e nyim Nyasaye mar umbe lwenje. Nyasaye nochungi Daudi. Mond Israel okelo jiemo. Ne giwero Daudi ke Jesse ni yaye Daudi osenego gana gi gana. Saulo onego mana gana achiel kende. Duong' odog ne jateko. Jal manyalo golo ng'ato kamoro to ting'e malo kokalo kuom lweny. Lweny miyo ng'ato nyota. Lweny miyo ng'ato sifa. Lweny miyo ng'ato ng'ere e paw lweny. Lweny miyo ng'ato ichuone ogudu mar osimbo mar duong'. Lweny miyo ng'ato ikwano e dir ji kawacho moko inyalo choge inyalo pare. Lweny nyalo miyo ng'ato aye oreya mapiny ae to irwake oreya machielo mar ong'ala mar osimbo mar duong'. Daudi ke Jesse thuon wang' osidhe koro goganda duto mar Israel. Kosea Hebron kama nyo jo-Juda osidhe. Daudi ng'ama lich ahinya nowire mo gi Samuel jo Juda bochako wire Hebron. Aeto Israel te koni iwinjo jakwar Jesse nyakwar Obede ma wuod Jesse in ema iromo bedo ruoth kar Saulo. Koro wan wan chogo mar choki wayie mondo ibed jatendwa kichako abich e wang'e. To wachno omiyo Daudi osidhne osimbo mar duong' aeto kete kom ruoth mar Israel aeto ol wiye mo kama omol e wiye wiye othath othethni mo duong' gore kume mar Jehova mich Nyasaye ogore kuom Daudi ke Jesse sama ne wasiki owinjo sama ne wasiki owinjo lweny much mapek e piny Israel koganda mag jo-Filistia joma nyong'e ni ka gisenego Saulo onge ng'ama ichako iwalo kendo mabiro a malo mondo otel ne Israel. Ging'e ni gikawo piny Israel. Wera ne ging'eyo ni kiselo ng'ato to ng'ato bedo mwasini kata bedo misumba. To eka giwinjo ni owalo thuon moro to giicho lweny ka giwacho ni jalni waiche kapok opango kambi mar lweny mondo waloye aeto watieke. To kar Israel olal meru mondo wachgi mar nya mar duong' mar chung' ka libamba motegno obed gima orudi ka nyuka. To mae gima nochando jo-Filistia ma giyaro ne lweny. Ong'odog na mina. Muma lero ne giyaro ne lweny. Ka jo-Filistia owuok oko mondo giradi gi oganda mag jo-Israel. Ne gibiro kama iluongo ni Refaim. E Refaim kanyo oganda moyokre ma jolweny maduong' mar Filistia nochot ka morni. Gichot ka faras mochodo chomo lweny. To wach odonjo ne Daudi ke Jesse mano thuon osiep Jehova jal ma chunye chal gi chuny Nyasaye. Koni yaye wasigu osewiro biro giyuoro ne lweny e paw Refaim. En be owacho ni onge wach ang'eyo wuon lweny kata gibiro ang'eyo wuon teko kata gibiro ang'eyo wuon loch kata gibiro miyo Daudi nodhi e nyim Nyasaye kone Jehova ne wasigu mobiro nyi wuoyo koda nakaw kom loch mar Israel mondo atel ne ogandani. We wasigu osebiro ruoth, yiena mondo adhi aked kodgi. Hatua mokwongo ne ng'ama owar, hatua mokwongo ne dhano, hatua mokwongo ne ng'ato ang'ata ma Nyasaye otimo ne ng'wono mondo oyud wach kata puonj kata elruok e wach manade ma Roho Maler oketo e lewa gokinyi mawuoyo kodi en ni kiyudo lweny moa ni piny monyonore, lweny moyaro ata e pap e lela, lweny mobiro e paw dora, lweny mochomo rangayi ochomo ngimani, lweny mochomo dakni ochomo keny, lweny mochomo yoregi mag tich, lweny mochomo ala, lweny mochomo nyithindo, nyalo bedo lweny mochomo ngimani mar tuo, nyalo bedo lweny magalagala. Mag chunje mag rangeye mochwado lwetgi rokalake lweny manyalo bedo nyaka mag choke mag wiye maber onge igi to mano e wach momiyo Yesu amina jakondo mula biro wuok amalo ne ng'ama chunye ofwenyo ni sama lweny obiro onego tim nang'o. Daudi ka Jesse ka lweny obiro thuon owacho ni gima onyalo timo en odog ir Nyasaye wuon lweny, wuon teko, wuon kedo, jal magolo farese mag mach, jal magolo ligengni mag kedo, jal manotieko Farao e piny Misri, jal manomiyo nam makwar owe mol, Nyasaye malich mar nengo mar Kalvari, Nyasaye manomiyo Balaam gi joge ka Balak oluongo mondo okuong' Israel, to wang' kanyo nowuoyo nyime ma Nyasaye ma Jordan odok ne ging'e sama joka Juda nopake, jal ma kopake e nyim lweny, Nyasaye to a mana malo, iwinjo dichwo, iwinjo dhako, gima inyalo timo maber en niya, ne gidwar kama loch gi nyalo mar Nyasachwa nitie, kendo gidok ir Nyasaye ka lweny nitie, wach obiro mapek kanye monego idhiye. Daudi ka Yesu odhi ir Nyasaye kone Jehova ne kaka oganda mag jo-Filistia oyuoro ne lweny ne ging'eyo kinde mana nege Goliath jathon mar dhoodgi to gichak giting'o wigi kendo giduogo mondo giyaw lweny kata ginas Israel. Jehova iwacho nang'o atim nang'o adhi aked kodgi duong' odogna mina. Nyie Daudi ka Jesse koni ok odhi e lweny kende. Daudi ka Jesse wacho ni ok ochom wasike kende. Daudi ka Jesse orame chunye ma eyo wacho ni ang'eyo kaka paw lweny chal, ah, to ang'eyo wuon lweny, jal manyalo mako wasigu, jal manyalo tieko wasika, jal manyalo lona lweny, mal manyalo meda teko, jal manyalo miya ywaya tung' gi teko machalo teko mar loch mar duong', jal manyalo miya loch e nyim wasika kating'o ligangla e lweta, jal mamiyo kating'o kuot kod okumba e nyim wasigu to miya teko machalo ngo, jal mamiya nyalo ringo ka faras, jal manyalo miyo wasika chamo rembgi nindo e rembgi, en mana Jehova kende. Penjo Jehova wach. Kawuono dong' dang' ipenj Nyasaye wach e gima ikale. Wan gi ji machamo pi wang'gi ma piny odhiero. Gima timore ne odhiere. Onyar we gimoro piny ochame e dala mane otede. Piny odhiere gimotimo onge. Geno lal kuome chunye lit. Lweny orome goye lweny. Achich acham kama ochomo onge. Kawuono Ruoth okelo wach manyalo golo ng'ato e lweny, manyalo dado ng'ato e lwet wasike, manyalo dado ng'ato e lak lak wasigu moseikore madwa rado ng'ato. Wan gi lwenje mapek jowadwa manyudo komako dhako moro e dala moro, nyako manyodhi tedo kaber, kata kamano lweny oiche mar lur, kaka otimre onge, gimotimo onge, osemadho yedhe, osedhi ka jonyamrero oserwaye, oselemne mopogore opogore. Kawuono wach en achiel kende, Nyasaye machwe nyithindo ei mon nitie, Nyasaye manyalo chodho ng'ato e nete, magolo ng'ato e jela kod e twech, en ema wuoyo kuome ruodh muma, jal baro nam jateko wuon loch, janyono yamo ruodh kwe ruodh liudo, aluonge ruodh Jeshurun jateko, en kende kende ma en gi loch. Wach wacho niya, Daudi ka Jesse nochome odog na mina kata ibed dichuo molewe dalagi ma pod kendo tamo iluongo misumba mamako ring'o gi tiende to ng'ado kendo tedore kende oluoko lepe kende piny ochame wago gini biro nyiri biro mikendo ai kore kore kech ok moki gina niang' samoro nyuolo niang'ne lweny osegoye ma koro ol en be osekendo mon ikwana kwana tiwilo to dhi wasigu odagi madhabahu mar dala mar rangach manogur matek kendo mar wasigu madagi ni ber onge lwete. Wan gi ji mosemanyo tije kama dotiye onge. Sama ne giwinjo ni somo ne giyawo lweny, ma giwinjo ni yudo digri ne giyawo kodi lweny. Wach no okelo pek e ngimani. Kata ioro application onge dwoko, kata idhi for interview ok ine gima ber. Chieng' moro aneno dhako moro ma walamo ne Nyasaye ka odhi e interview panel mar penj sama odonjo kama jasigu loke dayo maduong' ma ging'i ni ah, mama hiki okalo nyarwa hiki okalo to nyako matin gima loke dayo marang'ongo no en ang'o wasigu mag dalagi mane odagi mar thirno mar seko mar chien mar dhier mar, mar kethruok modagi ni gima ber ok wuok e lwete ne giwinjo nosomo mokalo penj mane kama nyiego nochakore we giwinjo ni dhi katede yudo dichuo kanye kama lweny nochakore ne giwinjo ni gero odi moro ma dalani obedo dala kanye ma lweny ochakore ne gineno dhok ma nonyuomi sama nonyuomi notok nyuomi wach no nyowichore ma gima ber ma nyoni e lweti olal. olal, ma nyotani nyo gilal gomero, ma geno mar chunyi gi lekni olal. Agone Ruoth erokamano. Chalo lweny mane omako Josef, maka Jakobo, kowetene noramone, onyorone piny ni ok onyal chopo e lek mar lekne. Wawuo kodi kata kawuono, inyalo bedo nyaka adiera mane yando nyuom dhok mang'eny. Kata kamano wasik dalau sama nyo oneno kaka meru manye ikwano ni ok nonyiedhi kata ok none ber mar keny mar dalane mar rangach wachno nogore goda Farao ma wang' jasigu go ni malo weche okethore ni e keny idok kimako wiyi kuyo piny ochami piny omaki piny odhieri piny ogoyi nana. We aler wach maduong' manomiyo Daudi ke Jesse nochomo wasego ter. Wan gi ji manyo tiyo ma gineno gima itimo gi tich, bang' neno tich gima nye timo, maendeleo manye timo, moko nyo ng'iewo geche, moko nyo ng'iewo plode, moko nyo timo maendeleo. Bang' wachno nyo kelo jiemo sama nyo ji oa e dala, nyo babangi gi tong' mokuok, nyo babangi gi bilo gi sasia, nyo babangi gi ndagla, nyo kune gi ndagla e wang'a yo, miyo moko nyo lal e ndara, ma nyo odok obedo maiti, ma lek ma nyo gin go lal. Wan gi jomon modong' mondo liete, noera gik ma nyocha Ruoth oketo e lwetgi, wasigu nyo ogo bura to oramo, aeto tugo lweny e dalano, aeto tugo yamo mar ahiti maduong' mana neno kotugu ne Yesu ja Nazareth thuon kadhi Gerasi dhi gonyo dichwo wasigu nene chon kapok ochopo ne gitugo ne lweny e diere nam. We agone Ruoth ni erokamano kata lweny ger kata pek dwaro dhako dwaro dichwo jal ma chunye oyet mawacho niya ang'eyo jal magona lweny ang'eyo jal ma ana piny ang'eyo jal ma biro kedona ang'eyo jal ma biro wira kata ibed mana ja injili jal ma yalo injili mar Yesu wach nitie manyalo ani piny wera nyo wir mowirigo wir ma Nyasaye nyo keto kuomi wach mane chunyi mane ngimani omiyo nyaka jodolo manyo un go oyawo lweny oyawo kode lweny lweny muoch mapek e kambi kama nyi leme no mano wach momiyo samoro ilal mano wach momiyo ibedo piny ok idwa lemo mano wach momiyo samoro iringo imanyo kama didhi tonyie we akoni niya Daudi okwongo ringo donjo e bur. Jalweny nyalo manyo kar lamo. Koni wawuog e Nyasaye mondi. Idonjo e rogo, idonjo e kar lamo. Penj wuoro maler ni lweny pek atim nang'o? Muma lero ni Daudi ke Jesse nodonjo e bur. Wuoyo gi Nyasaye ke chunye lit. O luoro gi kibaji noa. Chunje gi kiondko manade mag lweny mag oganda mag wasike. Ruoth nomako e anga kod rada mar paw lweny. Agone ruodhno ni erokamano. Amiyo nyinge duong' ma nyaka chieng'. Nyasaye mar ambi mar loyo mar kwe. Amena bado timo chuma jateko. Kawuono ni kiwinjo kama intie. Nyasaye ma jane ji malo biro ani malo. Kifwenyo lweny magoyi. Bed lweny achiel mi ioro ndagla. Ajuko bedo kamoro e kemba. Isutru gi jombovu obedo ni piny. Aeto iywa kiyo. Lweny ochakore gi tuoche mikia. Remo rumo kia kaka tuo en. Imanyo tuo osiptal ok nyal yudi. Joma rieko wuotho ni winjo. Kawuono Yesu nitie ja Nazareth. Jal magolo ji okolo mag jela. Jal mabiro golo ng'ato e lwenje tuo. Kata odekre osechayi ndalo mang'eny. Ochamo mwandu muodo pesa. Weyi gi lweti nono ber onge. Wach malero kawuono ni en e dwaro Nyasaye mar loyo. Luongo Nyasach nyiseche. Ruodh lumbe umbe lwenje. Jaduong' mar jodongo wuon chieng'. Wuon dwe gi sule gi liudu. Aluonge ruodh yogne jakondo mula. Nyasaye man gi loch gi nyalo gi teko. En kende kende manolone Joshua. Wang' Joshua kanuno neno lweny. Ka piny owirore kode. E piny Gibeon e dala Gibeon. Wasigu te gi ruodhi mar ruodh abich mag yo podho chieng' notuk kochomo Joshua tir kone joma ne lweny mari baba makna chieng' mak chieng' kik isongi biro ne ka piny ler chieng' rieny kigo wasigu riokre pap sama Joshua norie tonge Jehova wuon teko biro miyi teko rie aria lamo kinyono piny choma choma Jehova kichomo piny nyona nyona yie kichomo tir ka ok ibara chich kata cham wan gi Nyasaye mar loyo mar kedo wasiki nyalo ramo pile ka pile. Muma lero ni jo oganda mag jo-Filistia nokwongo go lweny eka wang' Daudi ke Jesse ochomo gi tir mogogi e paw Refaim. Kane oselogi lweny, wang' Nyasaye omwomore kuomgi ma Daudi luongogi ni yaye, awuoro Nyasach mwomruok, duong' odogna mina, luongo ni Peres Refaim, Nyasach mwomruok, nogoyo oganda mag jo Filistia. Oyokre monindo e rembgi ma Filistia oringo ka lweny olawogi. Aluoro Nyasaye ma kata lweny ger, kata orni kich, kata orni pino, kata orni bilo, kata or majini, kata ovuond lweny e bwo nam, kata ovuond e kor lwasi, kata odade choke mag liete mag joma onindo. Wach malero kawuono, wan kod wuon lweny mane odonjo e piny joma tho molero gi jochiende nyaka mag choke. Wan gi wuon lweny mapek mane odonjo nyaka e bwo nam, en kende kende mosewale. Wan gi wuon lweny ma bende nochwadi mochwadi go morie moneno nokelo chang. Wan gi wuon lweny jal mane ochuno simo mar kudho muma lero ni chieng' onogo me jokew ji Yahudi ratego, jal ma yie wiye na twe matek aeto rwake na simbo kudho e wiye kuwi remo ne ochako chwer. Muma lero niya chieng' onogo joneko mane neko mako wigi mag ura mag wich mawilore, Yesu ja Nazareth notieko neko ratego. Kata mana sani tinende ng'eyo jal mabiro ani piny, kata lweny oromi ywak, kata ji oweyi dong' kendi, kata yor olororeni, kata kama idonje onge, kata wasigo kalakgi, kata gichwado lwetgi, kata giramo ni nyaka inind e liel. Wach malero gi sani mar Yesu wuod Nyasaye manuela wuon lweny wuon kedo, Yesu nyakwa Daudi ka Jesse, thuon mane ogo lweny kende, iluonge komando, jal mago lweny kende ng'at achiel ka ok okonye. Wach mawachore niya kama intie no luonge Yesu amina ja Nazareth, mwami chiero ratho, gola magolo ji e lweny, kelo makelo gik maonge, kelo gig lweny ne jomoyie. We akoni Yesu ja Nazareth oumo ma irumo lak jonyiero kata gimanyi. We Yesu bed ni kuot, we Yesu bed ni chang, we Yesu bed ni geno, we Yesu bed ni teko, we Yesu bed ni loch, we Yesu bed ni nyalo. Kiseyie kama intieno, loch oseidha, ramalan osewira, lam kodi Nyasaye. Iwach manade mineno Yesu nigi teko, mwami nigi loch, nyarambo osea malo. We alamni ka in gi yie, duong' odogni ma nyaka chieng'. Ochongi iring ting' badi kone Yesu ja Nazareth ane man kane maler, choma choma wang'i tir, rie badi e TV kama mondo Yesu otimni ng'wono. Agoni erokamano Nyasaye marami mar loyo, Nyasaye mapok olo, Nyasaye moloyo Daudi e lweny, Nyasaye mokedo ne Daudi, Nyasaye magolo ji pidh yugi, Nyasaye mamiyo loche nyithindo, Nyasaye machango joma tuo. E nying Yesu ma ja Nazareth, mak loch mag jochiende, mak chunje magalagala, mak mamlaka mag wiye, mak mamlaka mag mudho, mak mamlaka mag majine, mak mamlaka mag siko e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odogni ma nyaka chieng'. Amina jakondo mola kuom setimo e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi, oting'i malo. An owadu Pastor Alfred Odoyo. Nyasaye otimona ng'wono mondo ayal wachne. Ka in gi dwaro wanyalo tudore mondo wamed lalore matut, walam Nyasaye pong' achiel. Namba na miyudoga en 0723 396805 kata 0101 39 6805. Kitudori koda, an e piny Kibera kendo an gi branch e piny Makongeni kanyo jatich Nyasaye Pastor Elisha nitie, kata piny Dandora wan gi jatich Nyasaye Tobias, wan gi jatich Nyasaye Nicholas Otieno. Ka in gi wach ma didwar mondo wakonyie kuondego, inyalo tudori koda to wanyalo rado. Nyasaye mondo ogwedhna, Nyasaye mondo olochni, Nyasaye mondo oting'i malo, Nyasaye mondo otimni ng'wono. Ang'eyo ni Nyasachwa ok nyal rem e wach ka wach mokelne. Kendo Nyasachwa omiyo misumba ne Nerea gi Samuel Boy kwe mar chuny e kindeni ma giwito mamagi, kendo Nyasaye okal kodgi e lweny ma gikadheno. Nyasaye mondo ogwedhu johera mar TV, Nyasaye ogwedh TV duto te mag Lolwe gi joma tiyo iye kendo ting' gi malo. Newera gini en marwa mar Jaluo. Shalom, God bless you in Jesus name. Amen. Oh, Injili ma wayalo ni to nigi nengone. Injili owinjo luor goganda te, waparo nengo mochul. Injili owinjo luor goganda te. Injili ma wayalo ni to nigi nengone. Injili owinjo luor goganda te, waparo.